Ka wadhi nyime, wayudo ni chal ka gima biro chuno jopur majan mondo okuny ofuko matut mondo gitim yiero mabiro mar jota tije margi e dwe mar auchiel bang' jota tije machon dwaro ni mondo oyienegi laro kombego kendo yierono mondo ota kod duol mochung' ne weche yiero IEBC. Kane ogolo pache e wi wachno, jaod bura ma Manyatta gi Tonga Mukunji wacho ni jopur biro kalo e pek higani kapo ni giketo e tim dwach jota tije machon go. Ne osire lwedo kod jakom mar kambi majan mano Kathangariri Tea Factory Moses Kamau mane omedo ni jopur biro yudo lal maromo ma omenda maduong' ka gitimo kaka jotelo machon go dwaro. Yetu ya wakulima wakule pesa karibu 500 billion ya wakulima wetu kwa sababu ya makesi za KTDA katika koti. Mimi nataka kusema hiyo pesa ni ya wakulima wetu. Saa hii bonus ikitoka mzuri, wakulima wapate haki yao na waweke pesa kwa mfuko. Kama kuna maneno ingine yote, kama kuna mtu anasikia alisikia uchungu kwa sababu ya kutoka kwa kiti, hiyo ni maneno anafaa sasa kuongea huko mbele, lakini saa hizi ni wakulima kwanza wapate kitu yao na wasitozwe hata shilingi ya mawakili mingi. Majani chai yanakatwa 43 taxes, 43 taxes. Hiyo inaenda kwa serikali kuu. Serikali ya county inaenda na 7. Na hiyo yote inarudisha mkulima wa majani chai. Kwa hivyo tungeomba kama yule anasimamia mambo yetu kwa wakulima Manyatta, tuangalilie hiyo ndio mwishowe tuone kama wakulima hawa watapata pesa. Hiyo ikiangaliwa, kwa sababu already koti imeamua na tutakuwa na election mwezi wa 6, nafikiri hiyo mambo haya mawili ya election ya AGM na IEBC kuangaliwa hiyo. Ya, kuna